abich mag golf dhi piem e tuke mag golf ma KCB East Africa Golf Tour madhi timore Ruiru Golf Club gi kodirani nyaka sani tuke go osego e counties 20 e pacho ka tuke gi dhi kawo dweche 11 kendo tielo machielo biro dhi e piny Rwanda, Burundi, Tanzania kod Uganda. Final ma tuke go biro timore Sigona Golf Club tarik 6 dwe mar 12. Tuke mar Ruiru dhi chakore saa 12 kogwen chieng' ngeso ma biro ni. KCB osingo mar medo chwalo tuke gi nyaka higni mabiro. Thank you. So, Taonan hai? sasa ndio mwisho na nilifikiria na